Nyakwaromogi ochopo kinde makoro wadonjo e sigana mar Gin Kanye. Mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wamenyo ni mane en ruoth machon mabende ong'ere ni Senior Chief Charles Alego Olewe. Charles Olewe nong'ere kuom tudruok mare kod jatend Kenya machon manosenindo Daniel Moi. Chief Olewe ne okedo kod njore mag kuo mag jamni math ma ok opuodhi kod neno ni skunde oger e location mare kaka yor siro somo. Jata chenro ni Walter Nyambaga koro miyo sigand Charles Alego Olewe Senior Chief. Wanie limbe mapoe gweng' ma Kanyibop e kar chung' od bura magem kendo jal ma warado godo en Senior Chief Charles Alego Olewe. Chief miyowa mbaka ka wachako mana kod kaka ne oyalo buche mag keny kendo miyowa ranyisi kod Senior Chief Onunga Janyalenda. Mbakane imiyowa e nyamburko ka wachomo dalane. Kendo ndiko barua kanyisa ni gima nyikwayo nyako ne yudo mako ko ayudo barua mabedo o confirm no yudo nyako no to you are supposed to also follow you up. Bwana ngano wagi chieki sumu go bodhi dala kumwadhiane wokelo chiege dala. Ere kaka ne tudruok ku kod jaduong' Moi? Eni tie udala mo kamlone regional loje. Eni wakadho dala gi kai. That was permanent secretary in the office of the president. Okay. To and chief mare to ngiyo Moi. Koro no uwe Moi makana gik mo acho. Koro I'm very close to Moi because of him and as my position as a senior chief. Moi no wacho yes. So Moi koni akiti elweti engineer. Utongolo na logo tongolo engineer Mandara. Utongolo was told you come and or inspect Ndara ni mondo make na no bedo opened. Randa no kai podi na bunge kama wote. Masama ni pa Ndara ni. Gite komara makaka senior chief. Tingi no dak dala naka. Okay. To pa Ndara ni sonindoka. Nikichoto ngolo sai order no na mondo pa immediately. Seche mage mane Chief Moi jago e simu? Cases mag Moi manogo e sima henya ni jok malungo ni important modwa ng'eyo the information of the area. Ne ginyo bedo gimoro sa par ga chelo tieno or gimoro sa kapiny pokoro paga chelo kinyi tiseyudo sima ten gin gik midwa iwacho ma piny karu to gin gik manie out ni magi kaka piny charo intelligence. To in most cases ok ne wawuok gi Moi all the frequently. Achake mlango tadhi kuma San Chief adwara San Chief mlango is ordered by evening. A San Chief osenwango bad things motimre e area mari evening. To a San Chief in the morning mia all information motimre nyako kinyi no ba chok ba meri gima bro yudo chieng. Yes. Kachopo sa auchiel I give all my information to Dio gimoro sa auchiel momosero magano okaw maga by sa par gariyo Dio semiyo DC mabendo bende DC mede by sa par gariyo kopoko chopo tieno DC se inform the president what is the area anyalo ramie detail makoro konka gimondo semiye kande kata mashapa maloyo ma mondo semiye. Senior Chief ni kaka nyalo pare koro gweng kaende. He was a fluent speaker, an actual orator. Okay. Otio maber, nyaka seche maber retirement. Kani gi kata moketho, gi kata mokwalo. Otio maber, otio gweng maber. Okay. So he's one of the people ma inya siema jok mosetiyo successful mobedo yogi kwe. Iwacho ni kinde moko mane nigi kuo moko mag jamni kata rustling no deal godo adwa tenga. Weche mag kuo mag dhok no tieko kata kuo mag dhok ng'eny kama kana sai mago no dhi bo ketho kabisa bo gore gi ji utiyo maber kata weche mag ginyani andiwo be katinie kabisa. Wadonje dala Senior Chief Charles Alego Olewe kendo wayudo rwak manimba kambaka to pod wadhi ogodo nyime e dalane okonwa ni en ruoth majadoho. I had 4 wives. The 2 wives were, this one is dead, that one is dead. My Podingima. Primary chako kanya. I didn't attend standard 1. I just start learning in standard 2. When I was at home,
I was just learning from my brothers also mana from me. Kuro kana di report wagwir primary. Adi chako start 1. To kana video interview. Omia test majo class achiel. Monda chak class areo. Monda chak class achiel. To gifano mi ana kado pip. Bukoni my mother start 1. So I was put standard 2 straight away. Wagwir kanyero. Kuro kana an bright no. Asoma nyaka class abreo. Akacho class abreo to jineti mupenje class abreo kanyo. Tata ne class auchiel. To kane wadhi kono ko nimiyo jindek number out of jok mane class abreo go. I become number 17 among 50 people. Umera maduong nitiyo Kisumu Kikomi. To kano inie no ole kuro kendo kwere timo penj na gi jo class abreo masani to poko chung class abreo. To mena no jam kawacho ni ole kuno somo standard 1. Kendo koro sani igole kore kune class auchiel kendo dhi timo penj class abreo mano gidwa interfere gi somo nyathino. I cannot allow mondo mano timre. He forced me to take me away from the Wagwir primary school to Kisumu Lake Primary. Koro kaseti ko Kisumu Boys maseti mo form 4 pase kado. Koro okadhi Nairobi, radhi kumenyo. Kadhi Nairobi koro keta ni an kora ni supervisor mar that factory mane lose iluongo ni Kenya Casting. Mane ni house of manji kapo disecho po Nairobi. Nek mag house of manji. Ere kaka ni yudo lemo mar chief ni ango? Koro ne nitie dwa mondo ndik chief e dalaka. To giwacho ni ng'at manyalo timo chief maber en Miss Olewe. Wadwa request kunyalo resign Kenya Casting. To mondo dhiango odhi otinwa chief dala. Koro ing'eni gibiro gi request e Kenya Casting. To mano kaka na yude, barua mano ndiko mane spondiko. Mane recommend ago kaka ng'at maber to nyiso DC ndalo go DC lunes game kan woni gitwae. Mondik ni this is the best administrator to ku kawe to you are the loser at Kenya Casting to want to very lucky. En ang'o mane bedo ni matek kabisa kaka chief? Kwilo koni dhoki wuotho gotieno. To mane koro nadhi abedo piny ta penjo ni kadwa control this, what should I do? Minda dhia kuonga penjo kod dio. To dio konu wan nyaka ibed vigilant. To nyaka ibed gi good informers. Ma trusted. To kiseng'e jogo to nyaka ng'e gimiluongo ni patrol. Jodong gweng' mane an kod gi aboro. Ta ang'wen was very strong. Moro ni iluongo ni Omonya Msungo. To giluogo Jango Toyo ne aginga kae. Ne wasewuok kodgi makoro wadhi kodgi timo waseng'e kamoro. To wachopo to wachungi. To wapenji gima hama ing'eyo koto king'eyo kikia to king'eyo ting'eyo to kikwano mriamo. Nikikwano mriamo bro ayudo we shall put in problem. Ng'ata manong'e makosa nitie wacho ni chief Oleko biro yiri to kiwacho mistake bo wene ni tirome. Koro ni mi the truth and the truth alone. I to deal gi jogo. And as a chief kana aseng'eyo ni mege mang'eny chwaka ndio gi pelere. To bina ng'e ni mane their living standard bende yo magikonynego. Adhi to bedo kode piny. Ta piny ni kong'o michwako mar pelere sekalo kodwani. Isechwaka marom nade? Nasechwaka rom kamae. To kakoro sekalo kodware makidhi kota an mabru magoko gi bichwake. Ibiro tina kakora geng'one. Ni nyathina ya in makoro konya. Wuoda in ma dikonya wan un makoro indi atendwa. Koro kunya nwa thage to wajni. Ta koni san samwa wuoni. Dibed kong mang'eny marom nade. Kata ka en na lita 10 kada di to ting'o kelo. Taneno. Akun magi maingonie. Magi kuto dibed pesa di. Nyalo bedo pesa mae. Akone na adwa bitha last chance muka ma kitu katimo ni to kitimo gima wacho nti biro konyri. Kongo gi dhi uste. Ami jumba ariyo kare kare nyawo gi juma chie tamera juma mara ariyo takoni us gi te. Tabodu ka the third week tayuni gi onge. To pesa mi uso tayudi. Tabiro nyisi gi wonde tim gi pesa go kado ke Kongo. Truth, ang'o miwinjo kimoro go de chunyi ni time koro gweng' kendi ma jopiny pod puoyi godo? One, nayudo ka area ni onge yore mabeyo. I made this area possible by make some access. Masin chachiel mane anya gundu manu utonglo wuotho kae. Binyaka Simbe binyaka Asai. Man was my pride. Sikunde ne tin mag primary. Now make so many primary from about 3 primary to 7 primary in the area. There was no secondary in the area. I'm the one who introduced secondary, secondary. That was initiated because of me. Here,
Nyapiedho secondary. Wini tikiri kweli mi. Here tuwagwe secondary. Chakra Bagajwang ne wagomba kaka kod chief kata senior chief Olewe. Olewe ni wacho ni nitie gik mang'eny manotime kor gweng' kaendi. To mamit ni nyaka sani pod minode nitiere kaendi. Wado mana bilo mpaka gi minode matin kaendi. Merwa nyingi ng'a to in nyar kanye? Nyinga Clarissa Chieng' Alego, tan Nyasirembe. Ang'o minyalo pako godo wuon paru? Mokwongo gima nyalo wacho ne ni ng'ama oriere to kata kidwaro advice onyalo biro konyi gi paro. Ndalo moko ntiere okenge moko kata nonyalo ng'ado wach ma seche moko ji ne ok par to ka chief osewacho mano en kamano to kaka un minute ne ung'enyere kaka na chief tayo u. Notayowa maber, nonyalo riwo wiji aito nong'eyo kaka ji dak. Welo mane donjo dala kaendi ne thoth to un kaka koro minute ne ting' mane untiere godo? Kane gidonjo ne warwakogi kata koonge tirwake maber, iwuoyo kode maber tipenje gima odwaro. Aito nyalo weni report ma odwaro ka chief onge. Wach mani chief nyaka ne pok chiaye ne jotelo ni endi. Imbe ipoko ne ji rombe. Moko inyiewo to moko bende ikawo ipoko ne gichamo to gimigo gweth to bende rwako wendi. Nyakora Moge. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani.